Waimore nyakora mgajwang geno mara inirio makare machiegni ahinya cheno ni mara many pinye tarika para dwe mara dek ganario prario kode abich waikoni mathoth mago mag siasa kajatan piny Kenya William Ruto kawuono timo limbe gwengego ma kaunti ma Nairobi gwenge ma Eastleigh kod Kamukunji wamino nro kako wuotho kigigo mosingo timo gimago ngabendo puoyo kenge abene gisago sirikal mar Kenya Kwanza ka en wuok tich kama ing'eyo ni wantie gi kidinja ariyo mag rameny piny kuongo wakelo ni weche manyien ka bang'e no be kod twak kaka wuono no ka kotha no chako chudi chieng'no manyoro ka bende thoth kuonde ma pacho kae no yudo koth mapek wang'iyo ni to jopur owinjo ikreo machal nade in kaka japur awagi ni winjo bene temo seche mag bende kodhi chako chwe nyakwara mga jwango mi wadhi go mbaka gi Roy Odawa man jatenda Kisumu Young Agripreneurs gin jogo matindo matimo ohala mar pur nyakwara mga jwango Roy Odawa Vinyisowa okenge winjo bende jopur chako kaos tiga bende koro koth chako chwe mondo mine ni kodni obedo ni kendo gino manyalo kelo yuto to mokwongo wachogi weche manyien ka bende kaka pia roko pachi lai marote machuo kenario adek auchiel nono ka bende wanti live Facebook Ramogi TV ke ingwima X kachiel gi Ramogi TV Kenya boy mar YouTube magi thondo weche. Serikal koro chung' motegno ni kar romo ma Bomas of Kenya poko usi kaka iwacho gimane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe kuonde dak ma Eastleigh kod Kamukunji kama ochiwe singo kaka ywe aura ma Nairobi River kod ratiro mar yudo opande. Midhiero makoth kod yamo osechako neno ka senta manyandiwa johala kono lal bang' yamo walo wi udi. Machiegni nyakoro mga jwang chenro en rameny piny wantie gi jaloko Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto timo limbe mare mokwongo e kaunti ma Nairobi bang' bedo gi ogirimiti kod ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Ruto tele chenro mag yango gedo mag kuonde tiegruok kaka Kamukunji kod udi mane ogi oyweyo. Jafwambo mar Walter Nyambagalero ma jotelo go nyono piny ni Kenya onge thuolo mar akwede mag dhoudi kendo opuo winjruok mare gi Raila Amolo Odinga. Bang' nyasi mar bedo ogirimiti kod ogai mar ODM Raila Odinga kod ogai mar UDA ma en jatend piny William Ruto e kar bago rombe ma KCC Nairobi juma mokalo. Jatend piny William Ruto ochako thinyore kar dak ma Eastleigh ma Kamukunji ka orwake kod sironyo matamre gi nono. Ruto okodeko mar tiyo kod thuolono mar godebe e mosruok mare kod Raila. Mimi nawauliza jameni kwa nyenyekevu mkubali tuungane. Mnataka tuungane ama tutengane? Tuache ubaguzi, tuache chuki, tuache ukabila. Kenya ni nchi moja. Sisi wote ni watu wa taifa moja with a common destiny. Ili nchi yetu ipate maendeleo, lazima tuunganishe jamii zote za Kenya. Tunaunga mkono muungano wa Kenya. Rais ameshikana na viongozi wote. Ruto maneo ten kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja jalup jatend piny Kithure Kindiki e kinde jotelo mamoko bende oyaro kapu mar dongruok moting'o gedo mar kar tiegruok ma Kamukunji. Jatelono bende obawo wang'e gedo mar kar chiro ma Bangkok bende en kar chung' od bura ma Kamukunji. Tunataka wanafunzi 2,000 zaidi waingie kwa hii college. Hii college tutawapatia milioni 50 ingine tujenge college ya electrical, tujenge college ya building technology na tujenge college ya automotive technology. Ruto okoni sirikande omako motegno chenro mar bero lwasi e kendo sani aora ma Nairobi idwa ywe maler kopanga. Na hii muradi ni mradi ambayo itapatia vijana wa Nairobi vijana 40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Okoni rowere maromo 40,000 yudo tije chenro mar gedo mag ute manengogi osiepo fuko. Jatelono
okoni Nairobi biro bedo maber ka Judea. Sheria za Kenya Urban Areas and Cities Act Section 6 inasema kwamba capital city ya Kenya ambayo ni Nairobi lazima iwe na kushirikiana na national government. Hii mradi italeta kazi kwa vijana wetu, itasafisha mji wetu, na pia manyumba tutapata Nairobi hii. Na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira, ya UNEP, ya United Nations, ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Jatend piny William Ruto chakolore kaunti ma Nairobi kaka chiel kuom yore mag jiwo jogo masere lwedo e kamongere kaka kamodinga nie kod bi. Ruto biro lore kanyange mar neno ni oyudo sir motegno motelo ne yiero melo 2027. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi. Jatelo mawuok e dhood Abagusi kotene kod jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba olose wi koko manyogo e paw tuke mag Gusii Stadium kama Raila Amolo Odinga nitiere. Jatelo go ko oganda mondo omi ochiw luor mowinjore ne jatelono. Bende gimedo jiwo kwe e tong' mar Kenya gi Transmara kama tulo osebedo kadhi e nyime. What happened yesterday had nothing to do with me. I respect Mzee Raila. I disagree with him variously and severally on various issues. But my style of politics doesn't make me look for resources and time and money to plan how to heckle anybody. The members of this team also felt that we need to find a bearing within the broad-based government, because now, of course, it's now common knowledge that the broad-based government has been brought forth together by two party leaders, the ODM and the UDA, and now we need to fit within that structure for the betterment of our people. Recognizing the need for wider engagements, the meeting resolved to organize the broader leaders' retreat in April 2025 to delve deeper into these issues, strategize and forge a partnership that will truly unlock the full potential of our region. Obila kardak malangata mayudre ne oyudre kama tek e kinde mane girakore gi jopuonjre mbaleny ma multimedia mano bago ng'anyo kaluwore kod rach mar arita e alwora mar kar tiegruokno. Nochuno obila mondo omi oti kod iro malongo wang' mar gawo jopuonjrego mane dwa ng'eyo kaka jopuonjre moro nyo okwany ka otho e apaya makalo e dho kar tiegruokno. Jafwambo marwa Eric Owenga nitie kod ler. Chakre saa 4 okinyi wuok tich, apaya ma Magadi mochomo Rongai ne okalre e yo mayot. Obila gi jopuonjre ma mbalariany ma multimedia ne pimore teko kendo ne en kedo matek. Obila kaka pile ne tiyo kod iro malungo wang' ka jopuonjre to nomako kite kendo ne gikworo ne obila. Ne en ng'wech mana ka guok gi apuoyo ka jopuonjre ne ywago rach mar arita. And we want justice for him. Like we want the answers what happened, because answers zenye anatuambia hatazieleweki. Tuliambiwa ni hit and run, but when we went to the scene hakuwa na damu. So is either he was killed somewhere, speculation, then akadropiwa hapo. There was no blood at all. Leo imeacha kozi ya boys mwenye aliuliwa, na of which sisi tunataka clarifications, nothing more. There was no blood. So we can't believe that it was an accident, yet we're not sure, we've not seen any blood. He's saying that it was an hit and run, and yet we don't have any evidence. Mokwongo, jopuonjre ne ogeng'o apaya no, gino mane oketo wuotho bedo matek kuom thuolo malach. Moko nyamburko ne gomo dok chien ka giluoro ni geche magi ne nyalo banji. Jopuonjre gi ne sundo ng'eyo gima ne dikelo tho mar japuonjre kae, ma bende ne hike mar 2. Ka giwacho ni kuom thuolo malach gisebedo ka gikale matek ahinya to e lwet jonjore. Cause hapa Bangladesh, this premises kutoka kwa chuo mpaka ya Sedanya, so majorly people were staying outside. So yuko safe. Hapo ukianza kwa gate hadi ufike Masai Lodge, it is very dangerous. You can't pass through that place during the night from 7 because the attacks there, unafika, unapata umenyanganywa simu yako, umenyanganywa pesa, and then it is gone. Maybe you injured. So we want at least they deploy for us, police officers will be at least watakuwa na pita, at least they ensure security onto us. Kata kamano, tendo obila malang'ata ne okwedo weche mag jopuonjre ni arita rach
kowacho ni gima ne okelo tho mar japuonjre ma ong'ere kaka Lamek Mwangi ne en masira mar apaya. But then, jana, early in the morning, around 4, kulikuwa na accident, a hit and run. Pale kwa ule mlima pale. It involved a student, a second-year student. It was attended to. Unfortunately, the student had succumbed. Our students, most of the time wanangojea kitu kidogo tu, it triggers them wakuje kufunga barabara. Kuom thuolo malach, chenro ne ochung' duto e mbalarianyno kendo jopuonjrego ne oketho nyaka moko kuom mwandu mag skul ka gisiemo kata tend mbalarianyno kuom koso winjo kwayo margi kinde ka kinde. Dwaro mar obila maduong' kindeno ne en tamo jopuonjrego chopo e apaya kama ne giikore mar loro ne geche. Kuom thuolo mar seche auchiel mokalo, weg nyamburko e apaya ma Magadi ka noyudore kama tek mokalo tok jopuonjre ma mbalariany ma multimedia kod obila rakre mokalo kinde ng'anyo. Eric Owenga, Ramogi TV. Piny owacho okalo kuom migawo mochung'ne kuonde hembko chiwo ler e wi weche ma osebedo ka ilieko gi jalo jatend piny machon Rigathi Gachagua ni kar bagoro mar Bomas of Kenya oseusi ne jal moro ma japiny Turkey. E oboke mare kawuono, jagoro mong'ere migawo no Umi Bashir oyango ni karomo noket winjruok mar berogo higni 10 mokalo kaka yor kete obed kanyo malombo wang' manyalo ywa welo kendo kelo yuto ne oganda jo Kenya komedo ni chenro makamano no kete kogno e bura ma kata Gachagua wuon ne nitiere. E duoko mare, piny owacho kokalo kuom migawo mar hembko olero ni kar romo ma Bomas of Kenya pok ousi ne ng'ata ng'ata. Kokalo kuom jagoro mong'ere migawo no Umi Bashir olero ni kar romo no osebed ka iketo chenro mare mar bere kuom higni 10 mokalo kata Kenya Kwanza to noketo mana koke mar chako chenro no e romo kata Gachagua wuon ne nitiere. Kanowuoyo e kaunti ma Kajiado Jumapil, Gachagua nyolieko ni en kende en mano tamore uso mar kar romo no e kinde mano pedho wach ne romo no kelo kanyakla jotend migepe kanyakla gi jatend piny. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeuziwa ikiletwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Kata kamano, jota tudruok mag sirikal onyiero wechego kaitudo Gachagua gi wacho miriambo ni mar milome mane sirikal ogolo tarik 8 dwe mar 8 2023 ne olero ne jo Kenya ni duol mar jotend migepe ne oyiere kanyakla ka Gachagua wuon ne nitiere romono. Milome no ne lero chenro mag duso ka romono mar kete rang'iny manyasani. Barup migawo matao hembko lero e kar romono igeto dusi mar ywayo welo kod ohala kaka yor kelo yuto ne piny Kenya ka bende chan ket kuonde romo mag nyadhi e iye. Bende olero ni kar romono ma Bomas of Kenya biro dong' mwandu piny Kenya kata mana bang' duse kendo en kama noger ne nyiso kido kod timbe mag oganda jo Kenya e higa 1971. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka kawuono olimo MCA ma kaunti ma Wajir manyo wethuolo bang' kano tek e dweche bura mokalo. Yusuf Ahmed Hussein mosebedo kayudo thieth osiptal ma Nairobi nyo ripode olandre ni oyude bang' kano ondhiye kendo nonro malong'o e wi joma nondhiye to pogol. Kalonzo kod jotelo moko medo seyo sirikal e wi arita ka koro gikwedo teko mar oganda ma osebedo kata teko mar oganda ma osebedo kadhi nyime. We join fellow Kenyans in thanking God for sparing his life. He has spent the last 6 months in unlawful custody. In fact, there are people who go through normal trials and they get sentenced. Get sentenced to 6 months in prison. He has spent 6 months in prison without any lawful cause. As Mheshimiwa Yusuf lies in his bed here, receiving medical attention, he is abductor-in-chief because this is a state matter. And the commander-in-chief is none other than William Ruto. His own minister has told us, J.B. Muturi, when his son was abducted and he went everywhere, the way Yusuf's family has gone, it only took one call from William Ruto for his son to be released.
Late kod kuyo kwa gweng' ma Luanda isab location ma Moi's Bridge mayudre county ma Kakamega tok jari ochwad gi magine kinde lweny manyo moche kindo bila kod jopiny mane nitiere kod ichwang. Jodak makono lero ni jaduong' gweng' makono no monjo mi ogoyo dichuo moro kendo we gi hinyruok ma okelo tho mare. Kalore gi masira no jopiny mane nigi ichwang no monjo dala jaduong' no kendo tiao mach magi wang'udi adek. Familia jago no koro dwaro ratiro kaluwore gi nek mar wuodgi magi wacho ni nyo onge e ng'anyo makamano. Chanzo cha hii mambo yote ilikuwa ni kifo cha kijana huyo ambaye anaitwa Sydney Lihanda ambaye alikuja kukorofishana na mzee hapa kwa hili boma. Ilishuhudia umati wa watu wengi wakiwa na misoso na polisi. Polisi ikiwa imemsulia mzee kumprotect na familia yake. Na hiyo furuku haikuisha, ilizidi kukua nyingi. Sasa mimi nafanya kazi. Sara akanipigia simu akaniambia usikuje kona. Kona huko sio kuzuri, usikuje kona. Sasa mimi nafanya kazi. Ndugu yangu akakuja, akaniita, anaitwa Tito. Atiende kuja koone. Sikuenda kwanza, nikadhani maybe ananitia siji vitu gani. Boina akakuja akaniambia, wewe bibi yako amekufa. Mimi nataka haki itendeke. Mtoto wetu hawana wazazi peke yao. Musainya kumano wanya kayonya kwa mgajuang chendo enara manpiny dakika hinapaga beach banga sa chira midhiambo erokamano kuom bedo ketera Mugi TV nanoka Jona Pidi wachoni entio moja serikal maruto onge ber majo Kenya neno mana singo kinde ka kinde wachoni onge moro majo oganda nigo. Dave Daka wachoni otek samoro ndi Benta Charles ntie Nairobi Karen wachono mora hinya gi chendo. Faith Mzoma nini kacha inbende wano mwalimu Kaya Malindi wachoni Ramogi TV loud and clear henti rekodwe chendo. Steve Oburu wachoni Ramogi TV chopo ya wibiche yo makare yoni Songudi wachokanyone mano en Mama Steve henti Githurai 44 wachoni Ramogi TV chopo ne yo mowinjore kendo mora hinya kako wacho gichopo ne giyo makare. Sara Singa wachoni wangnena West Kanyamkago sedonjo kaito sauti kubwa Bukora wachoni entira wendo deno japadro beano kanyo ntire miradi wayo matin men ramany piny med cholo otemagi kwa dugo purwantie kod mathoth pani na nyisi ni bang'ano be kon twak gi Roy Odao weche go motendre kod pur umemekete manaka man ramany piny kidhi mabor. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nuengo ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana Ramogi TV. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Ram's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi wuon gi bang' higni mang'eny ahinya. An nawacho ni
Yud mor momedore. Fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare. Nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Everybody ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Okabiwuok yo mayot kamano kaka ini paro. Onge gimora mora mana dhi wuok ge odni. To nikech ne mkethona gimora mora machano, ibiro chulo kuom gimora mora maber kawuono. An abiro wacho ne jite gimora mora mane timne Dolly Mamsi. An adwaro miyo Devika hera mang'eny ahinya mane pok oneno ga e piny ka. Ok ang'eyo ni en obiro kae mondo nokwalo. Waya karango marach. Sera na kikuwa prince nitie sepenye kumora mora toka nene. Bende ni sera ngari malo. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Machiegni kendo nyakoro mgajwang' chenro en rameny piny. Wadhi mbele gi weche manyien. Lakteche mag kaunti osiptende sirikal ma Nairobi obago ng'anyo ka giywago deko mar osara. Gino makoro yo chenro mag thieth e kaunti no. Lakteche go ywak ni kaunti ma Nairobi ok med gi ngas mar tije. Kaunti no rem ng'iyo makare ngimagi kod alwora ma gitiye kinde ywak mamoko. Cynthia Onyango ntiere kod ler. Bang' koth duong'o boma ma Nairobi otieno tulu, e chuny boma ma Nairobi mong'ere kaka Central Business District kata CBD, lakteche, oti marachar kod othothorio. Tony Kechango. Lakteche giwacho ni tend kaunti ma Nairobi osebedo kariembo moko kuomgi e tich ma ok olu chik makare mar riembo ng'ato e tich, remiyogi osara e kinde mane giwinjore kaachiel kod rem chopo omenda ming'adogi e bengi kama onego chopgie. Imagine waking up and getting a dismissal letter without any protocols followed, without even a show cause letter, without even any warning letter. And then we have issues of promotions. Doctors were meant to be promoted since 2023. There was a budget for the same. Unfortunately, that has not happened, and we are in 2025. We are being told to wait for the next financial year, which is 2026-2027. How are we meant to survive? With the inflation of everything around us, now we have SHA, we have house levy, we have everything. Our salaries are being deducted left, right, and center. Bende, iwacho ni kata obedo ni ng'anyo mar lakteche kao kinde, ok gibiro weyo ng'anyo margi nyaka chop tend kaunti ma Nairobi winj ywak margi kendo ket ywakgi e tim. Sometimes they think we are joking. You see, as doctors, we only go on strike once because we know our strikes are not a joke. Patients' lives are at risk. We only go for strike like once in 5 years, sometimes even 10 years, because we don't like doing it. So please, Nairobi County Government, we are glad that at last you've taken the seriousness of cleaning garbage in this city. But you're forgetting one serious garbage, the garbage of not taking healthcare seriously. Magi duto timore kinde ma jochiw thieth e bwo riwruok mar clinical officers bende nitiere ng'anyo jumbgi mar adek, gino maketo ngima oganda matuo mamanyo thieth e osiptende mag piny owacho e andaki. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Mwandu manego gi poko yangi okethore kokalo e kod yamo. E kar ohala ma Nyandiwa, skunde kod udi moko mantiere Suba South e kaunti ma Homa Bay bende okethre. Auka magerno nowalo wi tat klese 2 e skund primar ma Kikubi kendo weyo ka jopuonjre mag jograde mar 9 odong' ma onge kama ginyalo some. Apis skundno kod chope ma jopuonjre konyorego bende ne yamo walo. Ka skund ji giwegi ma St. George Junior bende yamo nowalo wi tat klese 6 gino manorocho chenro mag somo e skundno.
Ekati mohala manyandiwa ute madirom 100 mag ohala kod majio pango bende ne yamo muko. Aneno, ani mabedo confused pacha Kenya team kimotimore. Anano koplo. Karadoko nene giluar higa mokalo tim Kenya marokeni matugo tuke rugby jotuga biriyo koni gi koni. Lionesses noduogo gi loch kowuok Afrika Milambo bang' lo tim mar Afrika Milambo points 17-0 e tielo mar ariyo mag tuke Challenge Series. Kocha mar Lionesses Dennis Mwanja nopo tim no kuom tugo makare kendo lero ni bedo ni Kenya notieke thuolo mokwongo biro miyo gi thuolo mar yudo timbe ma ok tek e tielo mar biro. Tok loch Lionesses koro ng'ado tiko mar tielo mar adek mag Challenger Series ma ibiro bagi boma Krakow piny mar Poland e kind tarik 11 gi 12 dwe mar Ang'wen. We have been wanting to qualify, and this is us preparing for the HSBC. We fell short last year, but this year the girls decided to play. We are here to win everything. Having won the 2 tournaments puts us in a prime position for the last leg in Poland. The first 4 teams qualify. From Cape Town, only 8 teams proceed to Poland. And in Poland, going to LA will be 4 teams. So being at 40 points gives us an unassailable lead. Klepe madongo matuge lig maduong' ng'ado tiko matielo mar timbe 16 tuke mag FKF Cup ka klepe matugo lig mapiny nodok alweny pek bang' thicho gi oko e tukegi. Jaloch mokalo Police FC, Gor Mahia, Shaban, Bidco United, Ulinzi Stars, Kakamega Homeboys kaachiel gi Murang'a Seal duto noyudo loch odiochieng' manyoro. Chieng' Ngeso, Bandari FC, KCB FC kaachiel gi Kariobangi Sharks noyudo loch kendo ng'ado tiko. Club mar Nairobi United nomako thuolo mokwongo e chung mar National Super League nothicho oko club mar Tusker FC. Kata kamano tugo e kind FC Leopards gi Mara Sugar nochungi e kore bang' tulo moche pauno. Mark Shaban nabatiza kwenye makalio. Piga alfa. So mi kwangu hiyo nimechipoa sana na hiyo ni rahisi kuliko hii ya leo. Na feel tumerudi. Na feel tumerudi na naweza feel kwa teammates pia na pia club. Kanye mwatiege kidieny mokwongo mara chendo ni mara ramany piny Kevin Arucho wacho ni entiere yo makare koya Olympic Kibra. Kato Florence Ketel wacho ni entie Bondo Town. Wacho ni ento sani wach ongego pinyo ewe giduong'. Wacho ni oling mos entie Bondo Town. Semerian Steo wacho no kao mos mage. Charles Owuor wacho ni entiere Ochwanyo Kambusi. Kara Monica Kumu wacho ni entie Nyakach dala Ramogi TV chopo negi yo makare. Wacho ni poch gi pak ni Ramogi TV kumno ni weche chopo negi pile ka pile. Otis Tinga Oganyo wacho ni Gachagua otindero anaropokwa gi weche. Wacho ni ento kikome kode to odumbi nyalo tuo te wada en sani odong' ne thuo jopiny gi josiasa. Rukumana Nyotis. Frederick Okelo wacho ni entie Kisii County. Ramogi TV chopo ne Steve Oburu wacho ni embe entie Uyawi Beach kaeto aneno bende kanyo ote manomo ora gi Fredo Suru mar Dandora Phase 2 wacho ni Gachagua dipo ne en gi maling'ling moko mibadhi matimore sirikal kaeto wacho ni Raila ononie matut gi madhi mbele sirikal kanyo kodonjo kanyo kagechako tiyo kanyaklo kuongo ng'iye monde mano ote mar Fred ne Raila Odinga. Wayo matin nyakoro mgo jonga singo ni wantie kod twak parni koth chako chwe pacho kae koth mapek mano chako chwe nyoro odwa ng'iyone kaka in japur winjo bende tima ng'o sani mabende koth chako chwe ni to yore mage mabende inyalo neno ni dhi go mbele e kit pur mari yudo yuto makare. Odhi twak gi Roy Odawa achiel kachiel kwa studio ma Kisumu daka machuok kende kwa ya kawa sebedo gilizo tiro jaloko moro aduogo daka machuok kende kikidhi mabor.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. People of influence. Happy International Women's Day from Viusasa. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu. Niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Okabiwuok yo mayot kamano kaka ini paro. Onge gimora mora mana dhi wuok ge odni. To nikech ne mkethona gimora mora machano, ibiro chulo kuom gimora mora maber kawuono. An abiro wacho ne jite, gimora mora mane timne Dolly Mamsi. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Evelyn Mudoka. Mondo miyu gala kaka skiza tu mari, di star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds Marjo Wendutote. Shalom. Machiegni kendo nyakoro mgajwang chenro henra many piny wadonje kidieny mar ariyo na singoni ni wadwaro twake weche komutende kod pure kinde ma koro koth ochako chwe pacho ka odiochieng'no manyoro thoth kuonde ma pacho ka noyudo koth mapek. Ma en kaluwore bende gi nonro kata report manochiw gi duol makoro futo mar kolwasi mano singo ni koth mapek dhi chwe kaka ne gisingo koth ochako chwe nyakoro mgajwang odwa ng'iyo ni to ere ondamo monjo be ni kawo gi jopur mapacho ka
kaka yone gibiro gi yudo yuto mo winjore kotenre kod kit koth masani oseko chwe pacho kae. Watudre gi Royo Dawa kantiere Kisumu. Roy, oimore mosenyi kwara mugaji wangu dhia makawuono kapo kachako twak marwa. Oimore ahinya, amoso nyikwara mogini okwe kendo arwako wetwak makawuono. To kamana ahinya Roy, nyiswa ler mari ni titiyo gi jomange kapo kachako twak makamae tutimango gi group na bendi telne kaka jakom margi. Erokamano, an iluonga ni Royo Dawa, an e jakom mar migao miluongo ni Kisumu Young Agripreneurs. Kisumu Young Agripreneurs en migao moting'o yudhe ma Kisumu County. Kendo aluora wang'iyo weche mag pur gi weche mag chiemo, kaka wanyalo bedo gi chiemo makare. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs watimo training ne oganda matindo e yore weche pur gohala mondo joma tindo ong'e ni pur ni be nyalo bedo tich kendo pur nyalo bedo gima nyalo pidhowa e ngimawa kaka wamedo sudo. Kendo watiyo galuorawa, watiyo gi skundewa be mantie e gwengewa. Sani wan kaka Kisumu Young Agripreneurs watiyo gi skundewa mantie Nyalenda ka wariwre gi migao miluongo ni PHRC mondo wamega kwa nyalo loso puothe e skunde mondo mini nyithindwa matindo mantie e ECD kata skunde mag nasari nyalo bedo ni nyalo yudo chiemo man gi ndhadhu e skul samora mora magine skul kanyo. Rokamana nyaro inyiswa ni sani koth ochako chwe odiochieng'no manyoro, thoth jopur penjore ni to diponi anena koth mobuogore koso gichak chenro mag pitho kata mag pith e kindegi ma bende koro koth ochako chwe kuom ndawa mokwongo. Mokwongo wago erokamano ahinya nikech dweche mosekalo wasebedo gi oro matich matek ahinya kendo chieng' osebedo ka rieny ma pok obedo ka rieny ga e higni mokalo. To kalure gi jolony manosemiyowa honyo chien kacha ni koth biro chako chwe dwe mar adek. Koro gisani osechako kendo waneno ka king'iyo kor lwasi to en gima obiro mana dichiel kende, en gima dwa chwe kendo aneno kodwa chwe e kinde malach. Koro gisani en kinde mar jopur mar kawo thuolo kendo donje puodho ka jogo mane pok ochako pur to sani koro wawuoguru oko mondo walosuru puothewa nikech sa koro seromo mondo koro wawuog oko gi kodhi mondo wakete puothegi. Chiemo nosechako dok piny kendo bech alot ne tek ahinya kata ka in aluora mar Kisumu waka ni yudo kata ka jwarwa mag alot ne dhi okanga mamala ahinya mondo giyud alot kata ma ginyalo tere e chiro. Koro ma en thuolo mathuth mar ojende, minewa, wuonewa ma tiyo e weche mag pur mondo wachak loso puodho kendo waikuru puothewa maber mondo waketuru cham e lowo mondo gigi ochak wuok ochak konyowa. To ponono ni nitiere kaka nuse rango aluora no kaero kaka wacho ni usebedo kutinya gi nyithindo. King'iyo puothe makaluo, ikruok mage mane giseketo, king'iyo kaka ne gise bedo ka gitiye puothegi. Be nitie ikruok moro amora moganda noseketo ka gigeto koth ma koro chako chwe kindegi? Oganda mathoth to nosechako donje puodho kendo kana wuotho aluora mar Kisumu kata kadhi aluora mar Siaya tiyudo ka jopur osewuok oko kendo beto kendo gitemo loso puothegi. Iyudo ka jok moko to osechako kelo nyaka tingni mosedonje puothe mosechako puro. Jokoko nosechako puro makoro ne rito mana yoro puodho. Koro atwak akang' to jopiny nosekawo kendo ne gisechako loso puothegi mondo gichak bedo gi kaka ginyalo chako tiyo. Gima ne girito atamalo mar ji ne rito mani to koth chakre karang'o mondo giket kodhi e lowo. To koro en sa maber nikech osechopo. Akwayo jopur duto te ni mondo kik riti mang'eny mokalo ka kendo wachaka jogo mane pok ochako kata loso puodho. Akwayo nu donje puodho kendo donj chon kendo donja kochakre kawuono. Kiny ji owuog oko mondo wadonjure puodho, walosuru puothewa mondo wa make sure ni e juma mwachako ni jogo mosechako keto kodhi oket kodhi, jogo mane pok otieko pur mondo tieki mondo be gilure gi keto kodhi. Ketinde kor lwasi ni inyalo rito makare mirito no emok bibiro mamae ma wan godo. Koro wachakura chaka sani.
Nitiere oganda ma bende samoro roi onyalo bedo ni oluor kotenre kod lokruok chal kod lwasi. Samoro ni samoro koth osepore kata kamano pod odhi lal e kinde mabiro kaka iwacho ni samoro iriti, samoro bende ochako to kendo chieng' nyalo duogo kendo. Ng'ama kama nyalo nyiso nang'o japur ma kama mantiere kod para aina ne moneno ni mondo tem rite matin monde kapok ochako ong'i anena ka koth ni dhi diher nyise nang'o? Daher nyiso japur ni wan gi jolony ma ng'iyo kor lwasi wa e Kenya wa ka, kendo jolony gi nosemiyowa ler kaka gineno, to wan be wabed gi geno ni kaka jolony ka onyisowa kae kaka biro timre, nikech e wach mar kor lwasi ni to tinde adier wacho tek ni kodhni to dhi chok karang'o to dhi chako karang'o, but wabedo gi geno kaka jopur, nikech ma be saa mar pur ma jopur ong'eyo gaga, makata sani kwa ng'iyo to pod ne jopur wan gi chien matin, but kodhni en koth ma king kwa ng'iye kata gi ramenyo malo kaka jolony be nyisowa kaka watimo wuoyo gi jolony mathoth kaka wang'iyo, waneno ni en koth ma sani ma ndalo madhi bedo ndalo mar koth mang'eny. Koro wakwayo jopur ni kik chunygi tho, giwuog oko, gilos puothe mondo waket kodhi e puothe, mondo wane ni waloso karwa maber kendo waketo okang' maber mar bedo gi chiemo maber e ndalo mabiro. Samoro ne jopur ma bende koro nitiere kod dwaro mar chako chenro mag pur, sani koth chwe to samoro ng'ato nyalo dwaro pidho gik ma samoro ok owinjore gi pidho e kinde ma koth ng'eny kamae. Gin kit cham mage mowinjo bed ni gichako pidho seche ma bende koro koth ng'eny, to gin kit cham mage moko owinjo bed ni gipidho seche gi kendo girito nyaka piny bet tuo matin ka gichak pidho? Sama koth biro sani ni nitie cham mang'eny ma jopur nyalo chako pidho. Jopur wa nyalo chako pidho alode wachamo kaka lot mar alode wa mag kienyeji ma wan go kaka dek, osuga, bo, gini gik ma ginya keto e lo. Japur nyalo keto bando e lo, japur nyalo keto oganda e lo, japur nyalo keto nduma e lo, kech magi gik moko luoro koth mang'eny ahinya. Gigo moluoro koth mang'eny ahinya ma keto ga jopur be gi tich matek sama koth mang'eny chwe en gik moko kaka nyanya kata pilipili hoho. Magi jopur pod nyalo rito matin, lakini gigo kaka bando, gigo ma watiyogo mang'eny, bando, oganda, alode wa mag kienyeji ma wan ga alwora gi, magi to watemuru waketi mondo orure gi kodhni, mondo kata ka koth wewa to wewa ka giseyudo ng'ich moromo manyalo miyo gisud kendo gidhi kodwa maber. Erokamano ahinya. Seche moko bende nitiere kit lowo moko ma samoro isepidho, in gorundni moro kanyo isekete bando, higa biro higa rumo, dweche biro dweche kadho, iketo bando kendo bando kendo bando. Nyiswa ni to ere kaka japur owinjo ng'e ni kit cham mage mowinjo bed ni opidho bang' mane mondo mi bende okonye wechego mag loso kit lowo kata yuto minyanwang' e lowo, mondo okonye nyayo ber mar lowo mana kaka koluwore kod kit cham mowinjo bed ni pidho. Roy. Wan gi cham moko ma wapidho ga ahinya kaka bando, to japur onego ng'e ni seche te ma wasegole bando e puodho to onego bed ni waketo alode. Wan ga alode kaka bo maloso lowo kendo miyo lowo bedo maber ahinya ka rito kendo pitho mar cham moko. Koro lope wage sama wawuoke ga to wahero ga pidho alode kaka awacho na alot bo ber kabisa, kendo alot bo konyo lowo kendo miyo lowo bedo motegno kendo bedo gi ndhadhu ahinya ahinya. Kendo kopogre ga alode gi, wan gi gigo manyiwa ma wan godo e gwengewa. Wan kaka jopur kik wahero wang'o owuoyo. Awuotho ga kuonde moko tiyudo ka e dala ochoko owuoyo kendo iwang'o gi. Gigi akwayo jopur ni kik wawang'. Gik moko kaka it bando kata chok bando mose ridhe bando modong', kik wachok gi ga to wawang'o gi. Gigi wawegi e puodho kanyo. Ka wan gi diek, wan gi gwen, wan gi magiluongo ni manyiwa ma wan godo e alworawa, kik waher wang'o gigi kata kik waher wito gi.
gigi ema dhi duoko ndhadhowa mar puodho kendo dhi keto puodhowa bedo mamiyo kendo mabedo mewo manyalo konyo chambwa dongo maber kata kok watiyo gi yedhe kata fertilizer ma wuok e duka. Koro gigi kik kwan kaka jopur asewuotho ga taneno kiwang'ogi tanyiso ga jopur ni kik waher wang'o gigi kata kik waher wang'o stocks mag bando mosewuok. Waduokuru gigi e puothewa gi top e puodho kacha, ka wan gi manyiwa mag dhok, mag diek, mag gwen, wapuko gi e puodho ka. Koro sama wapuro kama to waloko gi to gidonjo e puodho kendo gibomiyo puodho bedo motegno kendo bedo momewo kendo nyalo konyowa ma chambwa wuog maber ahinya kabisa. Roy, sani ng'eny ji neno ni mbolea manyaduka sani be jatend piny wacho ni ne giseduoko piny nengo, koro thoth oganda ringo mano ming'iewe duka nikech yude yot, ikawe tidhi kete kacha. Samoro ng'at neno ni ang' ochok oko mar gwen mag dhok, no ni gik ma ka ang' ochok gi marom puodho nyalo bedo msigo. Ere jip minyamiyo jogi, to ere ber tiyo gi mbolea ma nyadala kutenre kipimo gi mano mar ing'iewe duka mondo mitige puothe? Roy, erokamano. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs ahinya wapuonjo pur mar tiyo gi gigo ma wan godo. Kizungu luongo no organic farming, kendo mae en puonj mwatere kor gwenge mar Kisumu ka, kwariwre gi migawo be miluongo ni GIZ, kendo wapuonjo oganda wa kabisa mondo kik waher tiyo gi gigo mane duka. Mokwongo ni yedhewa kata mbolea wa mwagole duka ka gin gik ma kimedo tiyo ga ahinya, to kochopo ndalo makoro kaka japur ok inyal yude, to kendo bo yudo ka kendo yuto ni e puodho dok piny. Omiyo wawacho ni ok en gima wanyalo dak godo aming'a. Mar ariyo, kwang'iyo tiyo gi gigo mwang'iewe duka, mbolea mwang'iewe duka gi yedhe mwang'iewe duka, magi e gigo kendo mwawacho ni medo tuoche matindi neno ng'eny e gwengewa masani. Ndalo machon nitie tuoche mane ok wang'iyo neno, alworawa ne nitie tuoche mane tin kabisa, lakini tinde kalure gi kaka wapidho chiembwa mwachamo gi gikwa kaka watimo, yudo ka watiyo gi gigo yedhe mwang'iewe duka mang'eny ahinya moloyo wiwa koro wil gi tiyo gi gigo ma wan godo e gweng'. Omiyo atemo kwayo oganda wa mag Luo ni e gwengewa moaye kata mana town Kisumu waka, wan gi dhok, wan gi diek, wan gi gwen, wanyalo loso magi wakete puodho. Nitie kendo moro miluongo ni compost manure ma wanyalo loso kiwan kwatiyo mana gi yugi mag cham ma wan go gi, waketo gi kamoro to gitop maber. Koro kose top maber kamano tiluongo ni compost manure. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs wapuonjo oganda gi jopur kaka iloso gi, nikech watemo ng'iso oganda ni wati gi gigo ma wan go mwanyalo, nikech okonyi kaka japur, nikech ibo tiyo gi pesa matin e loso gini, kendo bo bedo ni en gima biro bet e puothi kanyo, kendo bo konyo puothi kuom higni mang'eny, ma kendo biro mi iduok nengo mar tich e puodho. Kitiyo gi gik ming'iewe duka ahinya cha, ibo yudo kitiyo gi pesa mang'eny, ma seche moko itiyo gi pesa mang'eny to yuto be king'iyo gi miyudo gi pesa mitiyo go yudo ka romre. Koro yudo ka seche moko mae kelo hinyruok kuom japur, kendo seche moko lando be tuoche moko onego bed ni wabedo godo kaka oganda. Koro waritre wan owuon, wati gi gigo ma wan godo e gwengwa kaka wan jopiny, mondo walos godo puothewa, mondo wabed e ngima maber, wacham chiemo maber maonge gi gima nyalo hinyowa kendo kelo hinyruok e del. Rokamana nyako pogre kod tiyo kod manyiwa manyadala, mago miwacho ni bende tiyo godo e yo mabende inyalo los godo lowo. Nitie seche mabende koro ka osepithi to cham chako ni donge puothe, kata yudo ka nitiere kit kute moko ma samoro nyalo biro kendo chako ketho cham makamagi. Ma to koro ginyalo timo nang'o? Dipone en pe gintiere gi yo moro manyadala kata nyachon minyatigo mar gologi, koso gin koro nyaka gidhi adhi e dukni mondo ging'iew yedhe ma inego godo kute makamagi? Erokamano.
Wan gi yore mwanyalo tiyogo kinyadala ma wanyalo ng'iyo godo weche mag kute kata gi weche mag tuoche. Wan gi aina mag alode kata mag plants moko mwatiyo godo. Sana sana kar kute ka, seche moko ipidho alot ni moro, tineno ka kudni be odonje. To nitie yore mwatiyogo mi wanyalo loso kiwan owuon, ma wanyalo loso yadh kudni kopogre gi mar duka cha. Wan gi gik moko kaka apilo mwang'eyo ma wadonge kor gweng'. Apilo ni en yath mar kudni, kendo kikawe miswage maber, miole pi moro matin, kati weye kamoro, to budho ndalo moko matin 4-5 kama. Kang' igole tichunge, koro pige modong' cha ikawo tigoye alot. Mano biro konyi kuom riembo kudni, kendo biro keto kudni mabor kabisa. Wan gi buya moko matiga e puothe kaka yiende moko machalo kaka dwele gi yiende moko matin. Magi be kikawo tiswago, tiruwo gi pi. Magi bo geng'o kudni. Koro gigi to nitie alworawa ka. Wan gi koth yiende moko matindo mwanya yudo alworawa ka ma watiyo godo kendo konyowa e geng'o kute. Mar ariyo, wan gi buch kendo. Buch kendo ni be seche moko be konyowa e yor mar geng'o kudni e alot. Ka in gi nyakorundu ni moro matin, tipidhe alodi moro, to kudni otemo omonji alodi ni, inyalo kawo kudni buru ni tipore e wi alot, kendo biro geng'o kudni moko machamo alot go, mami kudni go dog piny, kendo teko gi dog piny, ma gimi alodi ni dog maber, miyud kaka inyalo yudo chiemo. To kamano nyaneno ka ng'ato penjo kae ni to seche misekawo pi apilo tigoye alot, to samoro customer ok cham apilo, bedo nade kae Roy? So odhi luoke mochako. Mano penjo maber ahinya. Sama ikawo pi apilo migoye alot no, teko ne sama isegolo alot kacha midhi luoko, idhi yudo ka teko mar apilo cha dhi dok piny kendo dhi wuok kabisa. Koro mano ok nya chandi. Kok ichamo apilo, kik iluor goyo pi mar apilo e alot, nikech sama igolo alot e puodho be nyaka iluok alot ni. To be alot ni kigo kawuono, igoye okinyi sane, kochopo odhiambo to yudo ka teko mar apilo cha osedok piny kabisa. En gima rakre gi kudni cha sama oyude kanyo no, kendo tiekre kode kanyo. To kaka saa medo dhi, iyudo ka koro teko ne cha be dok piny. To koro gini be ng'eni sama idhi tede nyaka iluoke. Koro imani tieko teko ne cha chuth. Erokamano ahinya da. To nitiere wechego motenre kod wacho ni nitiere Kisumu, alwora ma kanyo nitie kuonde ma jabed kod oula mapek kata floods, e kinde ma bende koro jopur ikore ne puro. Gitim nang'o kuonde go ma bende thoro bedo gi oula mapek? Ang'o gini mowinjo bende gitimo mondo gigeng' lal mikelo kod oula makama, Roy? Ma ok en tich ma oganda kende manyalo timo, to ma gima waywago nega kata sirikandewa ma wantiere godo e alworawa kaka county government. Be ni sama piny otuo gacha, to gikonyowa kaka oganda mondo waketo oula motegno ma pi nyalo luwo. Duto iyudo ka pigewa gi kaka mane aora, iyudo ka koth ochwe, sani koth nochako chwe. Ka kodhni ochwe ndalo 2-3 molure, tibo yudo ka aora opong'. Taochewa gi kopong' to gipong' nyaka malo, to sama opong' mong'ok to yudo ka onge kama nyalo geng'e. Tiyudo ka koro bedo matek, kech pigni koro dok to olre ne jopiny e puodho. Akwayo mana sirikandewa, nikech ma koro tich moingo japiny, ma tich ma koro inywakone. Jopiny nyalo mana biro konyo, to ok ginya konyo maduong' ahinya, nikech oula gi kata aochewa gi dongo. Wakwayo sirikandwa kata jotendwa mondo gitem ne jopiny, gikel tingni. Sama piny pod otuo, to tingni gi olosnwa gimiluongo ni terraces kata gabions e bath aochegi, mondo kata pi opong' manade, to pige gi kik lokre kendo donje puodho.
Adier en gima lit nikech japur bo puro sani iyudo ka opidho puodho maduong' ahinya mopidho bando. To koro bando ni wuok awuoka maber. To ka bando chopo ka gima koro chako iko, tiyudo ka koth ochwe, aora no omuomo moketho puoth japur te. Iyudo ka japur ni koro dong' owito pesa manotiyo godo kendo chako owito chiemo. Koro jopiny nyalo timo mana kargi matin. Japiny nyalo make sure ni ka sirikal oseloso yo ma apiluwo e alworawa, to wan kaka wadak Kisumo ka, kik waher wito yugi e mtaro mar pi. Kik waher wito takataka kaka plastics gi e yo mar pi, nikech sama iwito gigi e yo mar pi, to sama pig cha obiro, to bro yweyo gigi, to nitie kama gibo chope, to gidhi dinore. Sama gidinore ni, ibo yudo ka pi koro onge yo molo. Koro bo chuno no manyi yo machielo monyalo wuogo. Mae ma koro kelo ni obo wuok, kendo bo ringe puothe wa kama ok wadwa ni giringe no, ma giketh chambwa. Koro sirikal otim mare, jopiny be wakwayo no tim margi, ni girito ka sirikal oseloso, to gimbe girito mondo koro kik giketh puothe wa kata chambwa. To kamano Roy, to ponono ni japuro yudre kama tek, kuom ranyisi cham nitiere kacha to pibe koro obiro ma samoro chopo kuma ne ok ogen ni pini dhi chope, oula ni dhi chope. Ang'o mojo ben japur timo immediately koneno ka pi donjo, kendo samoro onge kama onyalo wuok go kata go to ok gore. Koso nitiere mashinde minyal drain godo pi kata igolo godo. Nyiswa ni to bedo nade kae, Roy? Ka bedo matek ne japur nikech sama koro pi ochopo ni, ma koro japur ok nya geng'o. Gima dakwa ni ka japur odak kanyo to wuogi, odhi obed kama oting'ore malo, nikech kimedo bet kanyo tibo medo hinyri. Pi madonjo alworawa sama ng'eny kama biro be gi tuoche, kendo ka wan gi nyithindo to medo hinyowa kendo kelo tuoche ma iluongo ni neglected tropical diseases, ma hinyo nyithindo ahinya, kendo tuoche gi ok ber gi nyithindo. Koro wakwayo ogandawa ni nitie kuonde mong'ere mojapong' ga higni ka higni. Kik watamre winjo duond sirikal, be sama sirikal ng'isowa ni kae ok kama koro ber ahinya. Wasuduru kata wawuoguru, wamanyuru kamoro mondo kik wawit ngimawa. Pile pile seche wawinjo ga ng'ato wito ngimane kendo ohinyore nikech pi nodonje dalane moyude ma oketho gimoro amora mochako wito ngimane kendo. Koro wawinjuru ywakwa, to wabed wang'ire wan wuon. Security iwacho ni chakre gi in. Kineno kama koro dhi ka gimo muomi, to koro iwuok, ibo duogo ndalo machielo. Erokamano ahinya Roy. To seche gi bende koro koth chwe, to thoth kaluwe yudo ka rawere ng'eny gi ohero tich mar dhi riembo pikipiki kata boda boda. En pesa mabiro akasa, kendo biro chon, iwuok okinyi to godhiambo ni gimoro e lweti. To ka rawere ong'iyo weche mag pur, kogoyo kwan to neno ka nyaka obede gi horuok mar thuolo malach, kendo samoro bende inyalo puro to yuto mane igeto yudo cha ok chopni. Ere thuolo mar rawere weche mag pur? Un kaka usebedo kutiyo gi rawere, ing'eno nade? Ere kit angolo mar rawere ng'iyo go weche mag pur? Anyalo wacho ni tij apiko ne rowere ok en tich marach, kendo tij apiko en tich maber, nikech tij apiko ondiko rowere mang'eny e alworawa ka. King'iyo kata kaluowa ka, iyudo ka adier man kende ni kijende odhi sikul kendo gisomo kendo gin gi barupe gi mag tich, to tijno onge. Koro iyudo ka rawera ni nyalo chako ga apiko. Makmana nachaka kwayo ni tij apiko pod inyariw gi pur, nikech pur ok ochuno japur nyaka dhi adhiya e puodho kende. Wan gi pith mopogore opogore. Wan gi pith gweno, wan gi pith rech, wan gi pith ma koro ipuro e puodho. To tij apiko en tiji ma ok ondiki. In kaka kijana kata kaka rawera, inyalo timo tije mang'eny e odiechieng' achiel. Inya bedo ni riembo apiko,
to in gi puothi moro be pidhe bando, kata in gi puothi moro be pidhe alot, kata in gi gwendi moko dala ma be imiyo chiemo. Ka ijapith gweno, ok ibi bedo gi gweno kanyo chakre gokinyi nyaka odhiambo. Ibo yudo kigero od gwendi maber ma gweno ni kacha, kisemiyo gweno gokinyi chiemo, ang' ichak imiye chiemo godhiambo kata saa 6. Iyudo ka in gi thuolo, inya chak iwuok kendo idhi manyo pesa ni moro e apikoni. Koro magi tije minyarim. Akwayo rowere ma wan godo matimo tij apiko ni odonje pur, ma kelo yo mar choko mwandu kuonde mopogore opogore. Iyudo mwandu kowuok e apiko koni, ichak iyudo gimoro matin kowuok e weche mag pur. Koro gigi nyalo riwre kendo gigi nyalore. Wawacho gima waseneno nikech wan e ogendewa ma watiyo godo e weche mag pur. Ng'eny gi timo tij apiko, to kendo ng'eny gi ochako mako wach purni. Koro gigi gin gik mariwre kendo gik matimore. Kik waketa keta wiwa kamoro achiel. Sama apiko koro tek ma customer ok yudre apiko ka, chien ing'eyo ni in gi gimoro ma kendo biro miyi yuto e yo mar pur. Wechego motenre koda ahero kaka iwacho ni nitiere pith bende. Nitiere samoro jok ma bende ng'iyo wechego motenre kod chiaye machalo kaka dhok. Samoro nitiere bende kit tuoche moko mamako dhok nyaka koth chwe gi ng'ich ma bende bedoe. Ere arita monjo bed ni imiyo chiaye ma oganda pidho sechega bende koro koth mapek chako chwe pacho kaeroe? Mokwongo adwa ng'iso jogo ma otimo pith mag dhok kata mag gwen kata mag diek ni sama watimo gini to kendo wang'i ni watiyo machiegni ahinya gi jo Department mar Agriculture mae e sirikendewa mag counties gi, nikech gin gi yo kendo gin gi lony mang'eny mar konyowa kaka jopur. Gin gi puoth manomigi ka gia e sikunde kendo gigi gitimo ka ging'eyo gima gitimo. Ging'eyo ng'iyo sama gini tuo kata sama gini hinyore, kendo ginyalo miyowa paro maliw mopogore opogore kaka wanyalo rito jamni ma wan godo. Sirikal nigi jok ma otegno kendo jok ma opuodhi e weche mag arita mag jamni. Koro akwayo jopur duto ni wamakre gi sirikal be samwatim. E samwa wuoye ni sirikal e counties wa kata Kaluo Nyanza kate nigi project miluongo ni NAV CDP. Kendo ma e project mang'iyo weche mag pith kochakre nyaka jamni. To kendo sirikal nigi extension officers ma nitiere nyaka e gwengewa miluongo ni ward level. Make sure ni jogi wan godo machiegni mondo sama in gi hinyruok kata sama in gi ng'ikni e yo kaka inyalo thiedho jambi maber kata kaka inyalo timo ne jambi maber, jogi ni kodwa ka kendo gimiyowa tiegruok maber makende manyalo konyowa mondo kik wawit jamni e yore manyalo geng'ore. To kamano nyaro intiere samoro chuny ma jagore kotenre kod kit kaka gik molor kelo dhano samoro jaruch chenro ma japur nitiere godo. Kinde moko mokalo kane koth ochwe matek nwaneno ka nitiere japur mane puro gwen, mane pidho gwen. Tiyudo ka oula no dhi modonjo gutieno konindo kama no pidhe gwen gi monego gwen te mane nitiere godo. Kinde ma koth chwe kama gik mathoth jotimre kendo moko goyo kata chuny jopur. Kendo samoro ipuro to ka ng'idhi yudo ka oulo iwero te ma oketho puothi. Uwe gi jopur chiel kachiel nyisgi ni to kinde machal kod magegi winjo bed ni gikawo gi nade, to be gintie kod thuolo kendo mar dhi mbele, ang'o gini winjo bed ni gitimo mar neno ni gidhirore mar dhi mbele gi chenro magi mag pur mapile. Erokamano. Ada ng'iso jopur ni magi gigo matimre kendo magi gigo mayudo dhano. Inyalo bedo gi paro maler kendo gi geno maber ni gira matimo ni dhi konya kendo mbele ka adhi bedo gi yuto maber. To mana ka gir jachien, mana kiwacho, ndalo moko naneno ojana moro mano otiyo matek ahinya mopidho nyanya kama duong' ahinya. To oula nobiro moywero puothe te
modong' kaka nochako. Akwayo ni ka in e wach machalo kama kaka japur, kik chunyi chodi, kik chunyi jogi, nikech magi gin gima timre ohala moro amora. Nyalo chalo mana gi ng'ato man gi gari e ndara, to kiawi marach gari ogore piny. Ok moni ichak ichung' kendo michak iyud gari machielo. Mae ok moni kata ula obedo ni odhi gi puothi te. Ok moni kendo dok e puodho ni bang'e michak ipur, kendo Nyasaye bo wuotho kodi michak imed miyuti maber. Koro kik wabed gi chuny mayot e gimoro amora mwatimo, sana sana kaka ojende. To wabed gi chuny matek, kendo wabed gi geno seche te e gimoro amora mwatimo, kendo wawach ni biro bedo modimbore kendo biro bedo mondisore mbele. Nikech gimoro amora timore, to gimoro amora be timore sane. Koro akwayo mano ojende ni pur en ohala kaka ohala mamoko. Wanyalo bedo gi yuto, kendo seche moko wanyalo bedo gi lal. To kwa bedo gi lal, kik miwa chunywa jogi, nikech inya bedo gi lal kawuono, to kiny bedo gi yuto ma Nyasaye nyalo medi diriyo kata didek moloyo mane wito cha. Koro wabed gi chuny motegno gimoro amora mwatimo, kendo watim gimoro kwahero. Erokamano. Erokamano, ahero kaka iwacho ni nitiere mago ma ok nyal geng'. To waduogie mago minyal geng'. Samoro kaka japur ero okenge mowinjo bed ni kao mar geng'o lal ma samoro jatuji nyaka otenre kod pi mang'eny ma samoro donjo. Samoro bende nitiere okenge minyalo kao kaka japur mar geng'o gik machal kamagi. Nitiere, anyalo kao ranyisi achiel kaka japur gweno. Ka ipuro gweno, to gweng' miae ing'eyo ni pi seche moko jamuomo maringi alwora madonj nyaka e utegi. Sani nitie kaka igero ute gwen ma inyagero od gweno ni kani malo, ma buoye piny, ni kindi kama gweno odake gi pi elo nitie nafas moro. Makata ka pi obiro, tudo ka pi oringaringa e buo ot kanyo, lakini ok ochopo ne gweno. Koro wan gi yore mag gedo kata gero od jamni, ogero od gweno, made konyi kata sama koro wan gi pi e alworawa mang'eny. Tiyudo ka gigi kata jamni kata gwendi mipidho ka ok hinyre, kendo inyalo resogi mikonygi kapok okethre ahinya. Koro jopur watemo mondo wane ni jopur oyudo lony gi rieko mobiro manyasani, kaka ginyalo timo gik gi weche mag pur ma yuto gi medore kendo lal dok piny. Koro wakwayo jopur kamoro amora ma wantie, ka in Kisumu ka, to wan kaka migao wapuonjo jopur kendo wawuotho e alworawa ma Kisumu County kate, kwa wuoyo go jende kendo wapuonjo gi lony manyien manyasani minyal purgo kendo inya mi chambe yuto. Ka in town ka Kisumu ka, in e alwora mar town ka, to in gi puothe ka, kaka dala mar Nyalenda, dala mar Nyamasare, dala mar town, wan gi pur manyasani ma wakata chamwa tinde nitie aina mag pur moko chuno nyaka ipur apura e puodho kamano. Sani wan gi gigo mwaluongo ni corn garden system, ma wapuro kwa biro malo, wapuro kagima idho gorofa. Koro yudo ka opange maber ma alot ipidho nyaka wiye malo. Koro kata pi obiro manade to ok obi chamo alodigo te, onyalo chamo mana kata stairs ma piny mogik, lakini yudo ka malo to pod idong' galot kendo pod inyadhi gi weche pur mbele. Roy, ang'eyo ni nitiere kinde ma samoro ok wanya bedo gi twak ma kama ka japur osepuro makoro samoro pod yudo ka nitiere ng'wengo boche, pod onge chieng' malong'o manya tuo cham mage. Nyiswa ni to ere yore ma ng'ato nyalo ne ma japur nyalo ne chambe gi otuo kendo ikore mondo mi okan gi mondo kik okan gi kapod gi ng'ich pono ni chieng' ok obedo modhuro. Ka bende wang'iyo ni samoro ok nyalo bedo gi twak ma kama nyaka cham ikre mondo mi kan gi. Koro watiyo kodong' dakika 2 kende. Roy. Erokamano.
sani be mana kana wacho ni yo manya sani nitiere gigo ma kisungu luongo ni solar dryers ma konyowa e tuoyo cham e alworawa. Magi ka wamakre kaka jopur, kendo e alworawa jopur wakwayo ni wabed gi riwruok, nikech riwruok e teko. Nitie gigo mokinya timo kendi kaka japur achiel, to nitie gigo monya timo kiuriuru kaka jopur mang'eny. Emomiyo kiwuothe gwenge sani to project mokele gi sirikal mamalo miluongo ni NAFCDP temo keto jopur mondo riwre kamoro achiel. Samuriuru kamoro achiel ni ka un gi paro, gimo kinya timo ng'at achiel utimo ji ariyo, utimo ji adek to kendo timore. Koro wan gi gigo miluongo ni dryer system. Maseche moko nyalo bedo matek ne japur achiel lose, to jopur koriwre to nyalo bet kendo lose magibed ni kanyo ginyalo kete chambgi, magituoe chambgi, magibed ni tamni kata chieng' tin manade to nyalo tuo magikane maber. To gigi te biro mana timre ka jopur oriwre kendo jopur otiyo in groups. Gibedo kamoro achiel magiloso grub gimoro makata ka koro gidwa timo gimoro, gini koro kata en pesa moro mani malo, tiyudo kaka un ji mang'eny, tiyudo ka ubogolo mana matin kaka jopur mang'eny, to yudo ka kendo roma to uloso gini kendo konyo kaka oganda e alwora ma untiere. Rokamana Nyaroi, wach mogik ne jopur ka watieko. Wach mogik ne jopur ni japur ema en chuny oganda kendo en chuny piny. Ka japur onge to chiemo onge. Koro adwa ni japur moro amora mawinja ong'e ni ng'ama lich ahinya e piny mar Kenya, kendo ng'ama ka debed ni onge to debed ni Kenya mangima nigi thagruok, kendo nikech kaka chiemo debed onge. Koro adwa ni mak tiji matek mar pur, kendo ibed king'eyo ni e piny ka ing'ama lich moingo kata daktari, ing'ama lich moingo kata japuonj, nikech ka onge chiemo to kata nyithindo ok nyal dhi e klas masom maber. In emimiyo wateko kaka japur, in emikonyowa mondo ngima omed maber, nikech imiyo wayudo wabedo gi teko mar timo tijewa. Koro jopur owuog oko, tim tijino gi chuny achiel, kendo tim tijino kigeno, king'e ni piny mar oganda kata ogandawa ma Kenya duto te ng'i kaka jawarwa e wechewa mag ngima. Erokamano Nyaroi Odawa, mano kanyo en Director Kisumu Young Agripreneurs. Gino mara nyakurom gajwang'e ni do ote makare gi puonj mowinjore e kinde gima bende koro koth ochako chwe pacho kae, mano ni ibedo kod yuto makare e puothe. Mano en twak mara many piny. Erokamano ahinya Mwalimu Jael, wacho kacha ni en twak mowinjore e kinde gima bende koro koth ochako chwe mondo mi oganda oti kode malong'o, mano ni wechegi ochope yo makare kendo giyudo yuto mowinjore. Kaoli Benard ka nitie Migori, medo sabedo kodwa e chero nyakurom gajwang'. Warom kendo saa 3 e chenro maro yimore oriti masane. Nyinga Lydia Okeyo. رمضان ده حياتي، رمضان ده سمايا مماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 لا. رمضان ده رحمة